Komiti matayo twak e kind Azimio kod Kenya Kwanza chano romo kod jatend migao mar omenda Profesa Njuguna Ndung'u chieng' tich adek juma manyien mar goyo mbaka ewi duoko piny pek mar ngima kod usuru ma ijuogo jopiny. Komitino dhi nyime kod romo e kaunti ma Machakos kendo gin kod geno mar chwalo ripot margi tarik 26 dweni. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, josiasa kod jopiny ogolo chung' mopogore ewi ka bende odhi duoko piny pek mar ngima masani othung'o ganda jo Kenya kosoyo. E ranyisi makende ni twak mosebedo kadhi nyime kind Azimio kod Kenya Kwanza chano miyo pek idho malo e nengo mar ngima e ripot margi mogik, komitino motelne kod Kalonzo Musyoka kod Kimani Ichung'wa dhi romo kod jatend migao mar omenda Profesa Njuguna Ndung'u juma manyien. Kagiloso kod jofwamb weche e kaunti ma Machakos, kama komitino dhi nyime kod ndiko ripot margi, Kalonzo kod Ichung'wa oyango ni gidhi romo kod Ndung'u mar somo pache ewi okenge mag miyo jopiny fuong'ruok. We have also found need to make further consultations, and that's why we asked for time out to make further consultations, principally with the National Treasury, and we shall be recalling the Cabinet Secretary in charge of the National Treasury to join us when we reconvene next week on Wednesday, by which time we expect also to have a draft report to consider as we settle on the small issues that we are yet to agree on. Okang' ma kamano dibed ni nyalo moro jopiny mosebedo kajiwo komitino mondo mi pek midhiero ma oganda jo Kenya kaloe kar chugo lemo ne jo siasa. Dwaro marwa kaka jopiny mokwongo ni wadwaro ni ngima mani malo kaendi ema aparo ne nyalo moro japiny kadbe onene gi jogo wuoye kabisa mokwongo nikech ngima ni malo, gimoro amora ni malo, to mano wan kaka wan jopiny mane pane gima nyalo konyo kata obedo ni gik moko mane osetimore ne kaka jinogo election. Kiging'i gino madhi konyo gi wegi kendgi, kata ging'i gigo mabiro konyogi ka jotelo, to ging'i gigo mabiro konyo jopiny nikech ne wayierogi ni mondo gidhi gikednwa, to gitine ng'ato. E giko juma mokalo, riwruok mar Azimio ne obwogo mar tamruok keto kokgi e ripot mogik mar komitino poni ne ok gimiyo pek idho malo e nengo mar ngima. It is important that we hear from Treasury, and that is where they should help us crack that issue, because at the end of the day they are the ones who collect the revenue, they are the ones who dispense of course service government programs. Komitino bende dhi timo lalruok kod jatend piny Dr. William Ruto kod ogai mar Azimio Raila Odinga motelo ne pedho ripot margi. Kimani Ichung'wa onyiso geno mare ni komitino dhi chopo e winjruok ewi duoko piny pek mar ngima kaachiel gi ywak ewi osuru mamalo motelo ne pedho ripot margi mogik tarik 26 dweni. By 26th, the committee has a timeline of up to the 26th. So by the end of next week, we should have finished with our report. Mabiro e kinde ma jo siasa to kawo chung' mopogore ewi teko ma komitino ni godo e duoko piny pek mar ngima. Moko kuomgi wacho ni duoko piny pek mar ngima ok en gima nyalo tim piyo kadiyo switch mar stima. If in any case they wanted people to air their views, it's obvious common mwananchi should have insisted on the cost of living. Where did they start that discussion from? It started with the politicians. Of course, they say election is a political process. The fact that they didn't involve common mwananchi, it will end on satisfying the needs of politicians. Because the problems are so deep-rooted and have such a long historical perspective that they cannot be solved by waving a magical wand. There is no hypodermic needle that is going to be injected into our economy and sort the whole issue of cost of living. Kopogore gi pek mar ngima, kweth mar Kalonzo kod Ichung'wa bende dhi golo chung' margi ewi tieko gwandruok ma kinde ka kinde ewi duoko mag yiero mar tend piny, okenge mag gwelo commissioners manyien mag IEBC, riwo oganda jo Kenya e kind weche mamoko. Kata odoko ni komiti matayo twak e kind riwruok mar Azimio kod piny owacho mar Kenya Kwanza dhi nyime kod ndiko ripot margi mogik motelo ne chwalo ripot makamano e nyim od bura. Moko kuom jopiny kod josiasa nigi kiawa ka ripot makamano dhi miyo oganda fuong'ruok
kuom duoko piny pek mar ngima. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. So wadhi yweyo moro machuok, waduogo to pod wadhi mbele gi weche manyien ma wan go.